Winji ni jodala ywak moromo. Jodala ywak kata sani kidhi kichika chika iti simu moa dala iwinjo mana ka jodala ywak. Ni Jonarobi tiyo gi tich Kisumo. Ni gwen manyocha ni kia ni nyocha noket ni buto ninde tong. Ogolo oko tong orem idwa meth gi tong. Jomoko dwaro omelet, jomoko dwaro scrambled, jomoko dwaro moboki. Ni koro nyawadgi moro boka tong ndo koro luora gi kachumbari. Mimi nataka feeling ya tao. Atandalario majo dala sibedo go dala kanyo, Jonarobi sibedo go dala kanyo go. Yani mano koro awinjo ni nyigwen kende ningi at break manyiri sani koro kso up kata disco matanga to 1 week. Mimi kasi brayo akikam kwa hiyo ngoma sikuji tena. Ni Jonarobi omayo jo apiko nyiri e gweng. Anyway, December biro mana rumo. To mano be kawacho ni na wuondo mano bariambo. To mano jomoko ng'iya nang'o no. Awuok na kae.